Ya Ramogi hintiere huang sain tarika par kodo chiko dwe mar apar higa ma gana ariyo gi 20 kod adek. Odiochieng' achiel kende to piny Kenya hingo odiochieng' mano mar Mashujaa, odiochieng'no mano ma kiny. Wantiere kod mathoth ma wa ikoni gi lak sechegi motenore kod gigo ma jatend piny Kenya William Ruto chwe koke odiochieng' ma kawuono motenore kod weche mag thieth kaachiel kod mamoko ma timore e kor gwenge. Magi weche maomiyo pek. We have reached a pivotal moment in our quest to reshape our healthcare delivery system. Jatend piny Kenya William Ruto opodho chike 4 mabiro tayo weche thieth ma pacho ka. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the KPSEA are in place. Gaw mar somo yango ni otese mag penj machakore ayanga juma manyien osechwale containers mag penj kuonde duto e pacho ka. Gijamia jito kitemnande gigo kesh gimagi dwaro gin makao simu. Na tunahakikishia kwamba kuanzia leo tunaweka mikakati. Puonjre makati gruok Mariate County ma Kisumu ng'anyo ka gikwedo monj masaka sa ma itimonegi. Ya Ramogi kaka pile laiwa ma tudruok en 3-6-0-0 yuda achiel kachiel e Facebook ma Ramogi TV, achiel kachiel e YouTube, achiel kachiel e Twitter, kama bende wagoe kodi mbaka kemia pache weche mopogore opogore mabiro bedo ka wakiloni gi lak sechegi bedo gi thuolo mar somogi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako eni ikrok duto koro setieke alap ma Kericho motelo ne nyasi mar Mashujaa ibiro bagi e gwenge godiochieng' ma kiny. Wan kod jafama mar Walter Nyambagi County no kendo watudre kode achiel kachiel mondo mi watwa kode. Walter, erokamano kuom riwori kod odhiambo ma kawuono ka intiere gwenge mag Kericho. Ne en chenro ma bende osebed ka ringo godo mondo mi tieki loso kama ne dhi bagi e nyasi ma kama endi mar Mashujaa e gwenge mag Kericho. Odiochieng' ma kawuono neno chenro mopogore opogore ka moting'o chiwo kambiro bagi e nyasi no ma bende no yawa yanga kaachiel kod ikruok ma ka kod kacha. Nyiswa ni ikruok chal nade, to ang'o gini ma nyaka gi sani osetim, mage ma pok otim, tang'o monyalo geno odiochieng' ma kiny. Sebedo wuotho mata makati mateke mbele chae antiere county ni mana kuom duong' mar ruoth kendo bende mae county ma chae ae chenro duto ni kare kendo kanyaka chop seche giendi wasedonje lap mar Kericho Green Stadium, lap mar adhai man kod kwan mag jogo manyalo bede iye kaendi ma space moko magamo muya bende dong'ie kwan manyalo chopo dhano 10,000 kamotengi ne jodito mideo biro kao jodito maromo 200. Jodito mideo ahinya nyalo chopo dhano 100. Kopogore kod mano, nitie jodito mopogore opogore mano osechopo kaendi kendo biro mong'iyo ni to chenro chalo nade. Bed king'eyo ni okan kenda Ochieng' Emmanuel nikech weche ng'eny, sa bende port to bende polo dudo an ka koda Eric Owenga ma bende wamologo ka Eric Owenga machiegni. Adwa ni mondo Jose Manja kod Ramogi ni to ang'o wang' yuse mako kaendi. Erokamano Walter, anjo kecho dhulo mamit gimang'eyo ni gie sani pap oseikre kendo weche en kare kech daka moko 20 mokalo jagoro mongire e mga mar arita mano laktar Raymond Omolo nomolo ka mong'iyo pap wacho ni gik moko kare kendo odiochieng' ma kiny nyasi dhi timore e yo makare. Mana kaka wacho ni alabni biro ting'o oganda maromo gana 10 kata ji 10,000 ma kiny kendo chopo ka kendo paw ni kiny kaka lure kod chenro ma wan go kiny dhi yawe kiny sa
ochiko gokinyi kendo oganda duto ma ok county 35 kata Kericho ka bro chako mor gokinyi mondo gichop ka Walter gimang'eyo ni mokwongo inyal paro ni nyasi makama osobed kitimo e county mopogore opogore kech inyal paro ni higa mar 2016 jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta kane gomba kod governors kaachiel kod jotend migepe mage ne gibedo kod paro maneno ni nyasi ariyo kuom adek madongo madito mathur ka mano Mashujaa, Jamhuri kod Madaraka ariyo kuomgi ibo tim e county mopogore kod Nairobi mopogore kod chon. Koro wang'en dwe mar 5 Madaraka ne gin Embu, kawuono kiny gibedo e county ma Kericho ka kendo en nyasi mabende odiochieng' ma kiny iparo ni igeno ni jatend piny William Ruto biro tiyo kodo e sidha yanga chenro mar thieth ma bende otis gi dho ngere kaka universal health care odiochieng' ma kiny ka koro weche ng'eny to en mana ni wach mar thieth no jatend piny osebedo ka miyo pek ahinya kogomba kod governors maneno ni jogo miluongo ni health promoters maromo 100,000 pacho ka oyudo teko mar geng'o kaka ngima nya bedo kech ng'en mokwongo chane chon ne gitemo tiyo giluongo ni preventive kata geng'o to sani koro mane gima koro gidhi mi pek ahinya mopogore kod chon mane dhano temo na ng'iyo to en chiedho kata curative lakini gi sani koro jothieth makiny ibro mi pek odiochieng' makiny en mano ma miyogi thuolo mar geng'o kapok otimre e gwenge ma kata e grassroots kata e kor gwenge ma dhano aye. Erokamano Chieng' Emmanuel, mana kaka winjo nyawadwa Eric Owenga lero ni ne wantie kod mane oriko loso kod ute mag fwambo dakika moko mokalo chien mane ochiwo ler makende koromo gimano kanyo Walter Nyambaga kaachiel kod Eric Owenga gintiere gwenge mag Kericho yore mag tudruok ing'eyo ni nyalo bedo simo gi ng'ukni ing'e ni gwenge mag Kericho gwenge ma bende koth chwe kendo chal mar kor lwasi nyalo bedo mano ma nyalo kethore sa asaya omiyo mano kigiko pod abro temo tudre kanyo kod Walter Nyambaga kaachiel kod iluongo kanyo ni Eric Owenga mondo miwa ler ewi chal mar gigo matimore Kericho kaka iwinjo kanyo giwacho kanyo ni en alap mabende biro ting'o dhano 10,000 nitie jotelo mago midewo kod mago mok gidewo 200 jotelo modew ahinya 100 kendo wacho ni gima gineno ka ibro mi pek odiochieng' makiny weche motenore kod chiwo thieth ne oganda mong'ere kaka universal health care kaka inyalo geng' tuoche kapok gichopo ne oganda kinde mokadho osebedo mana king'iyo weche mag thiedho oganda mago weche mowuok kanye gwenge mag Kericho obiro bedo gi thuolo mar yudo chenro achiel kachiel odiochieng' makiny wang' jowi mar Ramogi TV kakotimore gimano mara matimre kuno wabiro ketonu wang'wa kaendi ka wadoke weche mamoko en jatend piny Kenya William Ruto noketo koke parang'wen mag chik makoro biro tayo chenro mag thieth e pacho kae bwo chenro mong'ere kaka universal health coverage. Ruto pojo kanye sekta mar thieth mosebedo ka chiwo sir makare ne piny owacho kod migawo mar thieth kuom keto sinani e chenro ni makoro igeno ni biro bero chenro mag thieth e pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler. Sa 8 mar odiochieng' jatend piny Kenya William Ruto nochopo liare mar kar jot mare. Ne en nyasi ma adundo mar keto chik parang'wen mag chik makoro biro tayo chenro mag thieth e thurka. The enactment of these laws, the Primary Health Care Act 2023, the Digital Health Act 2023, the Facility Improvement Financing Act 2023, and the new Social Health Insurance Act 2023 provide a legal and institutional framework for a new dawn in our healthcare system. Chik manyien no en mano ma igeno ni biro kete tim chenro mar universal health coverage ma osebedi ka itemo to lwar mane Luanda. Ka jatend piny onyiso chir ma en go kaluwore gi tich matek mowacho ni osebedi ka iketo e chik manyien no. In 2012, with President Kibaki, we tried, but we didn't quite get it where we wanted. We tried again in 2017, 2018, but the trials that went in Nyeri, Isiolo, Kisumu, and Machakos, they failed. And it was because it needed some thorough thinking. We decided to create a
farmer base. In the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions so that we ensure that we deliver on universal health coverage. Jagoro maduong' mar riwruog jochiw thieth e pacho ka Laktar Davji Atela leronwa matut kotenre gi chik manyien ka geno mare en ni biro kete tim mondo mi okony oganda jo Kenya. Bill gi gina achiel kuom gi en miluongo ni Facility Improvement Fund. The essence ni pesa mochoki hospital osebedo kaka counties atiyogo e yore mopogore opogore, loso go ndara, loso go nyiewo gik moko, loso go pavements, but koro bill ni bomiyo koro ka pesa no choke hospital titiyogo e nyiewo yath hospital. Bill mar ariyo mabiro en bill mar digitalization of healthcare. Jotuo kodhi neno daktari, to daktari ndiko record gi system. Makoro kiwuok hospital machielo dhi hospital mar ariyo, to records gi pod ni atigo mondo ng'e ang'o ma osebedo ka tuo, records bedo maber. Bill mar adek en bill mar social health insurance fund, moting'o wach mar emergency fund, emergency conditions to gi manyalo miyo ji obed gi thieth hospital mok bed gi chudo. Bill ni bro atiyo kapo ni pesa mane iye otigo loso hospital mar sirikal, ok okawo pesa go tere hospitali mag private. Ni mar jo private investors be dwaro pesa no kabisa. Bill mar ang'wen en mar primary health care, mar jomrero joma ni gweng' manyisi ni tuo, nyisi ni gi pressure, nyisi ni onego bed ni dhi hospital. Mano en bill maber, ni mar obomiyo jopiny dhi osiptende mondo othiedhi. E binde gi te gin katim nono kaponi jothieth matiyo osiptende ma Kenya ka ok ondiki. Kuom thuolo mokwongo bang' yiero, chikni chal ka gima nokelo kanyakla kweth ariyo mag siasa e od bura malo kod Senate ka giduto ne giyiere kendo kadho paro mar chikno. Congratulations to the leader of the minority in the Senate, because on this series of bills, it is an area where we agreed to agree on everything, including some of the amendments we eventually made. Jatend piny osingo tiyo kanyakla gi counties ma pacho ka neno ni chik manyien ni oketie tim kojiwo governors ma pacho ka mondo mi omed tiyo gi piny owacho. Less than a month ago, we flagged off the kits that over 100,000 community health promoters will use in our counties. This administration will not undermine our county governments. When counties succeed, Kenya succeeds. We have no issues completely with the two bills, and that is the digital health bill and the primary care health bill. The other two bills, we will not say exactly we have issues. We only ask that in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution would be to have regulations made in the shortest time possible so that we can make them implementable. Kaka achiel kuom yore mag chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kinde mag campaigns, Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni ma en chik ma koro dhi kelo yot e sekta mar thieth kendo bero ngima jo Kenya mago mayuto gene piny ahinya te yorego mag yudo thieth ka koro chenro ni idhi ket ayanga odiochieng' ma Kenya nyasi mar Mashujaa Day e kaunti ma Kericho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno. Wan gi geno ni weche mag thieth biro bedo makare e pacho ka. Wadhi weche mag somo. Penj osechwale containers 576 duto mag penj e pacho kaendi e kinde ma irito chakruok penj juma manyien. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ne oyango mae chenro mar dhialo jopuonj mapuonjo jopuonjre ma nigi ng'ol, kama bende ne okwayo jopuonj manyocha ong'anyo dok puonjo e gwenge ma arita kwe noke kaka Mandera mondo miyo yie odogi e tich. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Gi juma achiel kende to penj madongo chakore e pacho ka, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okoni ikruok duto osetim kendo penj osechwalie container duto 576 mantie pacho ka kendo tiyo kaka kuonde kano penj madongo. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the Gibusea are in place. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country. We have about 576 distribution centers where we have the containers. Mashogu koni jotelo mabiro rito penjgo kik tem dhi ataro kod chike manyicha oloki kama oriwo kao penj kowuok e container diriyo e odiochieng'. Ma okoni e yo mabiro konyo duoko piny kuo mar penj
kokalo e otese ma iyawo kapok kindegi mag yiepo oromo. This time around, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid air exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of air exposure. We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. Kindeno, bende ne otiyo goye kwayo jopuonj manyicha ong'anyo dokie tich e gwenge ma Mandera mondo dogie tich ahinya to mondo gires ngima jopuonjre maikore ne penj. Mashogo koni jumbe ariyo ma okalo nyicha en Mandera kendo en kod chir ni arita kwe osebedo makare e gwengego. I was in Mandera about 2 weeks ago. The security situation has improved and everything is good, and we want to request our teachers to go back to our schools in Mandera and the other neighboring districts to continue with their work, and we assure them that the government will be able to provide the necessary required security. Higani, piny Kenya dhi timo penj madongo e kidienje adek magin KPSEA, KCPE kaachiel kod KCSE. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judy, jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore ichano keti e chenro mar thieth makare e yo moyweyo ne ji duto. Ma oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu manotelo nyasi mar sidho jopuonj malony e puonjo jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore. Mashogu bende ochwalo masinde mag konyo puonjo jopuonjregi e skundegi duto e pacho kaendi. Gino mokoni biro konyo e chwalo somo makare ne jopuonjre man kod ng'ol e pacho ka. The government is determined to ensure that learners with special needs and disabilities live in good health in order to discover their education potential, that they require regular medical attention and interventions. For this reason, it is the intention of the Ministry of Education to pursue their inclusion in the Universal Health Care Program, which will be launched by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, during the Mashujaa Day tomorrow in Kericho. The Universal Health Care Program will enable the runners to access critical therapy and rehabilitation services. This will help alleviate the severity of their special needs and disabilities. Kawere gi weche mag somo, jotelo mawuok e gwenge ma kadhoadh nam chumbi ong'ado ni giduol achiel mar keto tenge pogruok margi mag siasa kendo tiyo kanyakla e chwalo chenro mag dongruok ne jodak makono. E romo motelo kod spika mar Senate Amason Kingi kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho. Gilando chenro mar romo kod jatend piny William Ruto e weche mag dongruok kaachiel gi weche mag uso dhowath ma Mombasa. Kaka jafwambo marwa ma siasa Kristo noleronwa ma ne en thuolo mokwongo ma Joho ne otwak kod jofwamb weche tok yiero maduong' mokalo bang' danjo ne chenro mag Azimio nyaka ne bag yiero mar higa mag 2022. Piny madongo chakore e pacho ka, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okoni e okenge mag miyo gwenge makadho wadh nam chumbi duol kod oteku e weche mag dongruok. Jotelo mawuok e gwengego oyiere gi duol achiel mar tiyo kanyakla e chwalo weche mag dongruok. E romo mane otelne kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho, jo od bura, jotend migepe, governors, senators kod spika mag county assembly auchiel mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi osingo mar keto tenge chung' maggi mag siasa e nyayo weche mag dongruok. Toka tufanye uchaguzi mwaka jana hatujawahi kukutana kama viongozi wa pwani ili kupanga mambo ya kimaendeleo katika ukanda ule wa pwani. Kwa hivyo tukonelea vyema kwamba ni muhimu tuje pamoja bila kujali mirengo yetu ya kisiasa kuzungumza masala ya kimaendeleo. Kwamba tumekuwa na mkutano wa kufana sana
na tumekubaliana mambo machache. Jambo la kwanza, tumekubaliana kuanzia leo sisi wote viongozi wa kutoka jimbo la Pwani tutaimarisha umoja wetu immaterial of our political affiliation. Joho ma osebedo ka ok nere e paw siasa kuom thuolo malach tok yiero maduong' mar 2022 bende oyuoro e romo ma kawuono kendo yango ni gin kaka jotel ma ok e gwenge makadho wadh nam chumbi gibiro tiyo kanyakla kod jatend piny Dr. William Ruto ewi weche mag dongruok. Tumesema kwamba tutaweka agenda ambayo inamgusa mpwani yoyote kimaendeleo na matarajio yetu na mahitaji yetu katika serikali ya Ruto sahihi, President William Ruto. We have a structured engagement with him on how we can develop the coastal region kimaendeleo. Joho maen jalup ogai mar duond bura mar ODM oketo elela ni gichano twako Dr. William Ruto ewi chenro mar keto dho wath ma Mombasa e lwet ji giwegi kaachiel gi weche mamoko mag dongruok. We have tasked Governor Mvurya, CS Mvurya and CS Asha and Speaker Kingi to reach out to the President so that we can quickly resolve, most importantly for now, the issues that touch on our ports. Tumewashirikisha katika mazungumzo haya, manake hayakuwa mazungumzo ya kisiasa, bali ilikuwa mazungumzo ya vipi tunaweza kushikana mikono kuleta maendeleo. Mabiro katodoko ni ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga osebedo ka wacho ni onge weche mag dongruok ma iyudo e kar jot maduong' ma jatend piny State House. Tumekubaliana kwamba we will allow the 6 counties na viongozi wote wa kaunti 6 kutengeneza agenda ya kimaendeleo ya jimbo la Pwani ambayo tunatarajia kuyaona, so that we can formally engage the government kupitia Rais William Ruto. Joho ne en achiel kuom askeche madongo mag Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mokalo, kata kamano ok osebedo ka onenore e chenro mag Azimio tok yiero mar 2022 kaka ng'anyo mag kwedo sirikal mag Kenya Kwanza, gino ma osekelo penj mathoth ni Joho ni kanye. Jotelogo bende osingo mar dhi nyime kod romo e ndalo mabiro kaka yo mar tego riwruok manie kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar lo wacho ni lo milaro mama voko e kaunti ma Machakos en mar kambi simiti mar East Africa Portlands. Jatend migawo mar lo Alice wacho ni oboke mag lowo nyiso ni lobno en mar kambino. Riwruok mar Aimilu Kenya uchope do ka gidwaro mondo chung chenro mar muko madhi nyime kendo darji. Kamano bende migawo mar lo dwaro mondo riwruok mar Aimi ochul joma odar kendo muk utegi kaponi nonro oyango ni negi wuondo jopiny e ng'iewo lopego. Chenro mar muko donjo odiechieng' mar 6 sama doho ma Machakos rito mar golo duoko ewi kwayo mar chungo muko. Is Annexed FM5, which appear under paragraph 14. At that time, the status quo then was to be... The plaintiff has not met it. The case petition, second... 38, and is therefore a stranger at this point for purposes of prosecution of the application dated 11th of October 2023. Mr. Otieno is on record, but is yet to get locus as his application for gender is yet to be heard. Therefore, at this stage, he is precluded from submitting on the matters before court this morning. Can you check the senior counsel? My lady, most of them will... Yes. My colleague, Sumi, will address you on the point of law. Rejoinder and our response. But let it be known, my lady, that we are talking about 4,298 acres. A large chunk of land, not as previously reported in the media, it's 4 acres. You will have noticed, my lady, that in your courtroom this morning are representatives
of all the affected people. This matter has brought to the fore the unfortunate suspension of people's basic rights, human rights, and we reiterate this is a matter of urgent national importance, and that you are called upon and ready to stand yet again in the gap and deliver justice. Yakora mogili pot mabende chopo nwa kotenore kod kwayo mane gichwalo e nyim doho mano chwal kod riwruok mar Aimi Lu Kenya kane gichopo doro mondo gidwar mondo mi ochung chenro mar muko madhi nyime kendo darji eni doho odagi chungo chenro ma kamano. Kadhi nyime eni kindeni ma koth mar El Nino chwe gwenge mathoth e pachoka. Gedo mar olalo ma aora Nziu mane ochake mapiyo tok ji maok tinne 30 otho e aora no higa mag 2021 pod ok otieki. Olalo no osechopo kwana tamalo 43 ka jodak jogo matiyo kod wang' apaya nigi kibaji kod luoro ni masira manotimore chiegni higni 2 mokadho kidek muoch kendo. Tarik 4 dwe mar 12 higa mag 2021 masiro mako gweng' ma Mwingi aora Manziu. Oganda 33 owito ngimagi kendo lit kod kuyo kwako piny Kenya kaluwore kod kwan maduong' mar oganda mowito ngimagi aora olalo Manziu. Piny owacho kod kembe migepe mathoth riwore lwedo kendo golo ringre jogo duto ma masira no juko e bas manoting'o jogo mane dhi arus ma aora Nziu mane ong'ado ngimagi machuok. Singo kod sei chwalo koni kod kocha ka piny owacho gero lalo manyien thuolo mar higa achiel mane oni ngima oganda oriti kendo yore wuotho ber e wang' apano Manziu kochomo nguni. Kata kamano, higni 2 bang'e, ulalo mar ng'ado aora Nziu pod ok otieki. Kambi manomiyo rak pod dhi nyime gi chenro mar gedo ka kwan atamalo 43 kende mar ulalo no ema oseger. Jodak pod nigi pek e ng'ado aora no kendo chopo ne chenro mopogore opogore ka gitiyo kod wang' apaya Manziu kochomo nguni kod Nuhu. Na hii bridge imekaa sana kama haijakamilika, so kwa maendeleo tuoni juu imemaliza mwaka na ilikuwa imeidiwa even 6 months it will be complete the bridge. Lakini sasa tuoni kama inatusaidia sisi kama wanabiashara ama watumiaji wa hii barabara. Jodak kod johala wacho ni e kinde mag koth chunogi mondo grit nyaka pidog piny e aora no eka mondo ging'adi, ka e kinde mamoko ka gideko chunogi mondo ging'ad aora kata ka opong' eka gichop kuonde magidhiye. Maji iko hapa na kumefungwa, lakini tulikaa hapa around 2 hours ngoja ipungue, na hadi sasa hizi bado si eti imepungua juu kama hizi gari tumeona vile imekaa tumevuka tu kwa kujiamini, si eti ni kurisk, we are risking our life. Tok mano kende jogo matie kambi manomiyo rak mar gedo malo lalo no bende nigi ng'ur giyango lwasi marach mar tich, chudo ma ok ni kare to kod jwang'o chenro mowinjore kit gedo mar lalo no mane chunogi mondo mine gi jwang' tich e kinde mokadho kapok ne giduogo kendo dhi nyime gi gedo no. Shida yenye iko ni kwa malipo. Kontrakta wetu malipo wanatulipa kwa hali ambayo si mzuri. E kinde ni makoth mar El Nino chwe moko kuom gwenge mapachoka, kibaji kod luoro ogotache chuny oganda kod jodak e alworano matiyo gi olalo Manziu, ahinya to jogo manotony kinde masira ma okadho ka giwacho ni masira kidek muoch kendo kaluwore ni pod ok ochopo e rang'iny mar konyo e ng'ado aora no. Mimi ni mojawapo ya manusura kwa kule janga la Nziu mnamo tarehe 4 mwaka wa 21 Disemba, na kulingana na hali vile ilivyo katika hiyo daraja sahihi, hiyo daraja imefikia 43% kwa kujengwa, kenye inamaanisha kwamba bado hakuna uwezekano wa magari kupita wakati mvua imenyesha. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa 1% kubwa sana ya tena janga kama lile lililotendeka mwaka wa miaka 2 zilizopita kurudia tena. Gikwayo piny owacho mamalo kod mar county mondo tikanyakla mano ni daraja no tieki kendo poni jal manomiyo rak onge kod thoche mar tieke, to mae omi kambi machielo manyalo tieko gedo mare mapiyo kaka yo mar geng'o masira machielo manyalo sieko. Yule contractor ambaye alipewa hiyo kazi awezeshwe kumaliza hiyo kazi haraka, kwa sababu tunatarajia mvua za El Nino sahihi. Kama Kiu Construction atashindwa, hiyo kandarasi ipewe hata Mchina. Higni 2 korokalo, jodak
Jowuoth kod johala matiyo gi wang' apaya manziu kochomo nguni kod nu pod nigi luoro. Chenro mag wuoth e kind mamoko pod kwamo, kendo gionge kod ng'eyo kinde ma gedo mar olalno ibiro tieki. Kama duong' ma gikwayo en mondo piny owacho otiek gedono mondo geng' masira machielo manyalo biro muochie. Ramogi tok lipodno wabiro bedo kaka oyueyo mokwongo, kata kamano nitiere jogo ma loso kod achiel kachiel kokalo e YouTube page mano mar Ramogi TV ma bende nenowa Emma Otieno nyar Gingo Ndhiwa ne Ramogi ka intiere Qatar. Ramogi TV neno maler, erokamano kuom kete Ramogi TV. Emma Otieno Val Resla Ndeda Charles Ramogi TV News Live intiere Juja kendo ler ndi, erokamano Val Resla. George Kopan intiere Baidoa Somalia, erokamano kuom kete Ramogi TV wacho neno ayo makare. George Bolo Ramogi TV ler inene ka intiere Sudan, erokamano kuom kete Ramogi TV. Tony Ochieng Nyakwaro Chong awinjo makare dala mar Mbita, erokamano kuom kete Ramogi TV. Emilia Chieng Rolex Ogweno neno Ramogi TV kani Homa Bay Mbita sub county, erokamano kuom kete kaindi. Edwin Okoth kani Nairobi Ramogi ler, erokamano kuom kete Ramogi TV. Philip Oginga neno ote mari ko YouTube marwa kiwuok Rangwe neno maler, kamano kuom kete Ramogi TV. William Oriema wuod Nyaramba winjo Ramogi TV makare ka intiere Orie, ka in kod Oriema Esther kod Millie Oriema Nyabera Pacho, erokamano kuom kete Ramogi TV. Hezron Alwala iwacho ni weche mag Riat onego non kabisa, iwacho ni kaunti Riat ikawo ngima weyo mok ni kare, erokamano Hezron Alwala. Ka chiel kod jal ma ben luongre ni Dalmas Okongo ka intiere Suba Magungero, kamano kuom kete Ramogi TV neno achiel kachiel kowuok e YouTube page. Kikri mabor wantiere kod mathoth. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case hukukuwa unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Osiep motegno kod johot moerore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Mia nengi manyarko chia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ichwel. Wadhi e gwenge mag Kisumu. Jopuonjre ka tiegruok ma Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT nabago ng'anyo kalure kod nok mar arita kwe e gwengego. Giwacho ni japuonjre achiel na wito ngimane kama moko nigi hinyruok mopogore opogore kalure gi monj ma kinde ka kinde. James Okoth nigi mathoth. Mano e kaka jopuonjre go no lake apaya mochomo chuny boma ma Kisumu koa Kakamega. Kagitingo oboke kendo gweyo kalore gi ng'ure wi nok mar arita kwe. Jopuonjre go no yoro nyaka Kondele kagikwako apaya mochomo boma ma Kisumu. Kendo muomo nyaka rangaj kano ringre joma otho ma Jaramogi. Kama ne gigoe onyono kagidwaro ni golnegi achiel kuomgi gine. Kalure gi jopuonjrego, monj makamano notimre otieno ma tich ariyo kendo weyo jopuonjre ariyo gi hinyruok to bang' lawo kodgi thieth e kar thieth maduong' e kaunti ma Kisumu. Achiel kuomgi manyinge oseyangre kaka Rasta Siwago no wito ngimane otieno ma piny orugo kawuono. Oyudo kono wuotho kende. Jogo nogoe gi apani beti. Koro bang'e no ka wuoyi moro be ne wuotho to yude ka jogo segoe. Wuoyi no ne konye. Wuoyi no be the very same people ochako attack mochako go wiye at the very same time. Gini otimore e kind saa mar saa 2 e kind gate mokwongo gi mar 2 mar skul RIAT. Jopuonjre wete ne pare kaka wuoyi manyocha riek kendo muol. Ka koro gidwaro ni rid weche arita kwe e gwenge mar RIAT kendo mana kata e kar tiegruogno. En ng'ama nodongo kendo mamagi nonyuole to mamagi nowito ngimane. Mano kaka ng'e kech Rasto Kiwago no nyinge en relative na gi dala kocha mane ng'ano dak kaka dagi ka othin. Janyuol winje malit ma admin should take this thing serious, and I want to urge admin so that they can talk to the police station. Iyo patrol ya usiku ikwe thara patrol. Bang' yango tho makamano, jalup commissioner ma Central ka network gi Ramogi TV ewi wachno owacho ni onge achich moro amora mosendhi ka bende no singo medo apedha ma otieno kendo wacho ni gisechako nonro ewi wachno. Hivi kwamba tunaongea maofisa wetu wa usalama na sawa kitengo cha CID wako na hiyo kesi wanaendelea kuchunguza na nawahakikishia kwamba wale ambao walisababisha kitendo hiki watachukuliwa hatua kulingana na sheria. Monj makinde ka kinde e gwenge ma RIAT
biro e kinde mang'ur e weche mag arita kwe medo medore e kauntino ka jodak koro seyo obila kuom samuoyo kendo kwayo apedha makinde ka kinde. James Okoth, Ramogi TV. Wan gi geno ni ka giywago haki yetu no ratiro brodone ne nyathi skul mane owito ngimane ka achiel kod mano monj mabende yudo hinyruok kendo yudo weche mag thieth. Kapod wantiere gwenge mag Kisumu, bod mochung' ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority wuok oko mar chako keto kenge mag iko puothe ochele alwora mar Imbo mar Kenya kutenore kod wach kod El Nino mane olandi ni biro burore e pacho kaendi. Millicent Adhiambo nolimo moko kuom jopur ochele manyando kendo koro miyo mathoth. E kar pur ochele manyando waromo gi jopur kalarore gichwo kodhi e lowo ka gigeno keyo mabup. Moko kuomgi to sechako timo ikruok ne El Nino kokalo kuom baro wang'o ula ka gitiyo kod tinga. Chenro ma osir kod board mochung' ne keyo pi e puothe mano National Irrigation Authority. Kata obedo ni ikruok makama ne El Nino dhi nyime, rem to pod nitie. Iwacho ni sani wan gi koth mabiro. To kodhni kirango area mose kitanda production ino block monti sani wadhi yawe kiny. Moro be kiny wa yaw kiny. Tingeni nitie a lot of risk. Ka koro giyaw gigi gikaw pesa gi ka koth biro to koth gine koro desilting wadwaro excavator cha mondo beda kae. Wadwaro gi kata dek kata ng'wen. Kwayo ni mondo gikelnwa tinga maduong' malake nyalo chopo loka cha. Mondo tinga no yuernwa canals go mondo bed maler. Ka diponi canals go bedo maler to koro kata ka pi biro to gidhi outlet pump to nyalo konyowa mondo golnwa pi. E mano jopur ochele yango midhiero ma pod gikaloe mamedo thiro yuto margi ahinya to mbolea manengo ne oyweyo ma ichiwo kod sirikal. Jopur pod inyore. Wa streamline kaka gigi nyalo bedo supplied on the ground mondo yudgi in time. Ok wayud gigi kech wan gi jok moko man gi pesa moingo wa jogi dhi to kaw gigi at our expenses kato jopur donka ne nono. Makata mnasani sama wuoyo kani winyo sechamo michele makata jogowi lawa nyake ot makata mnasani okadake oda. Kam diponi kodni obiro kapok outlet pump no bet to nyiso ni michende mwasepidho kagegi dhi nimo te. Bende giseotend kaunti ma Kisumu kuom keto nyau e kedo kod midhiero ma jopur ochele osebedo kayogo kinde ka kinde. Giwuoge their comfort zone kuno mondo gibi gik moko ginyalo biro ngone field ang'o field work gi gioro nyaka field assistant gi gibiro wanya yudo kata kodhi maber wanya yudo gik moko mayot gimbe nitie kama ginyalo timo mondo gikonyne gi government mamalo. Kwayo gine sirikal en mane kotenore kod wach bero pur mar ochele kaka achiel kuom chenro mag pur manyalo konyo e nyayo chiemo pacho ka. Ung'e ni koth kuduong to in the next 2 weeks ubro neno wa TV kwa yak sufuria inaenda kila kitu inaenda. This is the time mondo mi wageng gik minyalo dhi tigo e Red Cross ka wakel gi sani to wageng. Adiri makende ni gisani kata ke NCPB ok nyalo yudo fertilizer mondo mi bi tige puodho to ne wakwayo ni kata ka inyalo kel fertilizer go to chorgi machiegni ne japur. Wadwar gimo luongo ne drone cha ok nyal go gicha. Wadwaro gimo luongo ne aerial execution gi ndege magoy kama duong kabisa. Koro gino bere gimoro ma en sustainable ok ni gima ko goy dichiel to wacha kwasayo waringo dhi koni. Manager mar kuonde pidho ochele ma Imbo mar Kenya Kennedy Ouma to yango ni gin kod chenro mar kelo ne jopur masinde moromo mag goyo pi e puothegi kendo juma manyien gibiro medo tingni madwarore mag baro wang'o ula. We have already gotten a excavator with a longer arm and I think by next week we'll resume that work. Procuring another new pump and I think in the next few weeks the process will be concluded and installation of the new pump will begin. Magi biro banka dol mochung ne chal mar kor lwasi ne koro biro mar El Nino pachoka e seche ma bende jatend piny William Ruto e limbe mare e gwenge ma Nyanza ne olando chenro ma sirikal ni godo e bero pur mar ochele mondo kony e tieko wach ochele madonjo pachoka kowuok e pinje maoko kaka yorno mar nyawo chiemo moromo pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town,
they find love. Enjoy this romantic drama of Kundalibagya in Luo on viewsasa.com. Era mit, era odake kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Companies maonge HR professional yudo ka gimora chiel magi suffer from en weche madhi kataka labor court ge. To ka in gi ma qualified to yot mondo ongi kaka be watiyo maber, watiyo gi ratiro.